e jiwo wuok oko chieng' yiero. E chakruok chenro ni e gwenge ma Ukwala, giwacho ni telo makare dhi, me, be, dhi medo dongo piny Kenya to mana biro mana wuok e riwruog Azimio la Umoja. An awuoyo kuom wuod Odinga, Raila Amolo Odinga oseniano, oseniano. Kawuono wadhi gowo, kik wawe watho, waketh gini jothurwa. Aywaknu an ka atelo ni mine mag liete. Ang'eyo ni ka Raila odonjo maber, mondo liete gi biro chamo gima mit, mondo liete gi biro bet maber, nyithindo mathagore biro yudo kaka konyore. Baba waneno ka en baba mohero mine. Kane ochung' kodhi yiero ng'ama luwe, oyiero ng'awa? Mama Martha. Koro wan gi geno ni wan e the right hands mag mama gi baba. To gima kwayo moloyo en ni kwadhi kacha, wang'iyo machunga adi? Auchiel. Kik gima ochandi, kata kikia somo, to dong ing'e machungwa? Gima orange moluorore. In kaka ne baba osewacho cha, we chandori gi mang'eny nikech osepuonjowa ni en 6 Ps. Koro mon gi wuog te mondo support Raila gi Martha mondo okelnwa maendeleo ei Siaya. Ineno ka nyithindwa osomo to tich onge, kaka nyithindo konyre onge, mond liete bende ywak. To Raila kobetie kom, to wabiro yudo lokruok maduong'. Raila Amolo Odinga nyaka water nikech osethagore ndalo adek timaye. Kaka nyo wawacho, ok kamano? Chieng' ma kawuono mano moriwo nyaka limbe mar jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mano e kaunti ma Mombasa kama bende igeno kacha ne obiro sidho projects mopogore opogore mag dongruok. Raila Odinga ma bende en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende nitiere e kaunti ma Kisumu kawuono ka bende kango romo kanyo kar saa 8 mar odiochieng' obiro bago rally kata campaign mare mano e